Okete ka ng'ama ong'eyo gima timo madhi timo gimoro. Ok ka en kacha ka ng'ama oyier gi UDA. A wawuoyo e joma ne uso party mwalo kucho. Pok awinjo ka Ray uso party e kor gweng' nikech ok oyiene uso party. Jowa mane uso party ne gin joma bitter manoyombi kaeto bang'e bibiro nwang'o ka majority of them nochako support UDA koseloso sirikal. Ok nokonyo UDA loso sirikal. Mark donge mano to adier owadwa? Adiera matin. Gi joma odhi odonjo kucho. Gima noselosi ma gikia kaka nolosi, ideologies gang'o mane joka nigo ne gionge go. Gin koro bang'e ka igi osewang'o yombgi koni to gidok kocha. Which is okay, sani koro wan gimoro achiel. Gima wakwayo ni mondo ji omakre amaka joma ne nigi paro kocha mane nyalo dhiro sirikal from the other side kelonwa development jowagi be manyalo timo koni otim atima mondo thurwa obede gi dongruok gi lokruok ma positive ma kiny wanyalo wacho ni sama wachiwo expert wa odhi konyo President Ruto tich ah ma gi ma otimore thurwa adwa appreciate ni Homa Bay nitie gik matimore miwinjo mag national government. That is okay, it is a good thing ka mano wanyalo extend e kuondewa e Luo Nyanza ka malong'o kendo e Kenya mangima to nyalo bedo maber ni mondo ka President Ruto otieko tamne ni to wan gi gik ma wanyalo siemo ma kiny kata kodwa biro go mbaka gi jowa nodwaro ni mondo wamiye support to wamiye support based on gima notimnwa kaka oganda lokruok mwaneno ni pok nwaneno nyaka ne piny chakre mano waonge go gi problem jowa ma jo UDA ma kocha ema adwa kwayo ni gin jo ODM gi chunygi gin en aena UDA ka samoro koro president dwa biro to gidwa nonegi ni ne wan kodi ne wan kodi to chunygi to pod ni e ODM adwa kwayogi kaka chair ma Migori ni waduoguru wateg party wa mar ODM nikech yot nwa dhi go mbaka kendo timo winjruok ka wadhi kwayo kaka jo ODM momakore kanyakla moloyo Mark Matunga ng'at achiel madwa wacho ni en ja UDA mawuok e chula Rusinga kende ng'at achiel to odhi kucho nodhi kwayo onge ng'ama biro kawe serious to ka giwuok kaka leadership mar Homa Bay to gidhi kwa gimoro kucho kata giwuok kaka jo party mag ODM ma Homa Bay to gidhi kwa gimoro to kata ng'ama ikwayo ni ng'iyo gi gi wang' maber kendo nyalo dewogi omiyo Ing'eni awuoro dhoge mit. Kaka ineno owachono, President Ruto bende dware seche moko ing'eni onyalo penjowa. Donge